koro ni kod luoro mar gamo tuoche mag nyaldiema gi tuoche ma ikelo gi pi ma ochido kaluwore gi nok mar pi ma sani koro kwako bomano nyaka ne kambi ma ochung' ne keyo sitima Kenya Power ng'ad sitima e dag pi ma bomano nikech gowi mar milion 19 ma gibandho sirikand kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Ali Abich miyo ler mar wachni. Midhiero mar pi en gino ma osebedo kokwako boma ma Homa Bay kinde ka kinde, kendo jopiny modak e bomani ok osebedo ka yudo pi maler seche te, kata odoko ni bomani ni machiegni kod nam Lolwe. Sani koro dwe achiel ka jogo modak e kuonde ma opogore e boma ma Homa Bay ni kod pek mar yudo pi maler nikech onge mar pi nyaka ne kambi ma ochung' ne keyo teko stima Kenya Power ng'ad stima e dag pi manitie e bomani e wi gowi mar milion 19 ma koro gibandho sirikand kaunti. Apaya ni manitie kar dak Mashauri Yako mene ogudore ka gitumo pi moro ma ochido ma bende ok ging'eyo kama wuoke ema giting'o ka gidhi e utegi kendo giwacho ni chuno gi mondo giti kod pigno nikech onge mar pi maler e bomani. Wasebedo gi problem mar pi onge, watiyo gi pige molil ema waluoko go te ema wamodho kwama sirikal ni oginenwa pi ogonwa pi maler koro ene mwatuome koro kwayudo pi ma fresh Mbugrachia koro ene mwakane koro mano kwatigodo koro ma fresh no waketo kaka mar modho waketo kaka mar tedo ene mwatedo kode koro ma watiyogo kaka e yo mar luok watiyo kode kaka luoko lewni luoko sande kogi nitie sometimes modung'e ka seriously odunga kabisa but samodung' no but ji tuome atuoma kech ji kaka tang' timonge. Nok mar pi koro miyo dang' ni omako jodak e bomani ka gimanyo kuonde ma ginyalo yude pige maler ma gikonyorego. Dag pi maduong' manitie e dho wath ma Kogenga ochung' maonge gima dhi e nyime ka kuonde manoketi ne jopiny mondo okawi pi sani koro tuo ka mene to koro chuno mondo many konyruok e nam Lolwe pige ma giwacho ni nyalo miyo gi tuoche. Sani watiyo gi pi nam. Pi nam ni neno kaka nam olil. Oula inlets mag nam nopong' nokelo pige molil moa oko. Pi nam ni olil, ok nyal modhe, ok nyal ted kode. Pi mowinjo watedgo winjo bed ni aka water. Sirikal mar Homa Bay County ong'iyane na wach pi nikech ngima ok nyal dhi mbele ka pi onge. Pi watiyogo, wamodho, watedogo, waluoko to wayude e sama kare. Koro wakwayo mondo government kata county government mondo okelnwa pi nikech pi wayudo ni mine tiyo gi pi e yore mang'eny. Jatatije kambi ma ochune keyo pi Mawasco Thomas Nyonje wacho ni sani koro gitiyo gi sola mar go pi ne jopiny kata kamano ok onyal romo ka okoni gowi mar milion 19 ma Kenya Power bandho sirikand kaunti gisechako chulo ka okoni chenro mar keyo pi ne jopiny dhi duoge wang'e mapiyo kaka nyalore. Chan ma wan godo maduong' en mar stima nikech gik ma watiyo godo motors mwatiyo godo to gi equipment mwatiyo godo rely on stima 100% to kendo gi consume stima mang'eny. Wa improve on solar marwa then dosing system marwa mane rely on electricity 100% wa connect kendo sani kuro tiyo gi solar ma wanyalo produce e yo maber. Gowi tema wan godo mar jo Kenya Power en milion 19 ma en pesa ma osi accrue for many years ka ne pok ochul. Koro gidwaro ni pesa ni chule te dichiel. Koro ne wa gone gi badwa piny mwanyiso gi ni wasechulo gi pesa matin koro giyienwa mondo gimiwa stima kapod wachulo mamokogo. Midhiero mar pi masani koro kwako boma ma Homa Bay ka ndi keto ngima jodak marach mokalo kaluwore kod pige mochido masani koro gitiyogo kawuok e nam Lolwe. Kwayo margi ne sirikand kaunti ma Homa Bay ka ndi mondo yutiekre Kenya Power mondo chenro mag go pi odoge wang'e. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.